a convenient way of receiving payments for your business? Get one equity till number for free. No sign-up fee, no commissions charged. Visit any equity branch or call 0763 000 000 to sign up for free. Grow your biashara with one equity till number. Chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. Chenro mamedo goyo mbaka gi oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Ka wachopo singo marwa mago makelo twak makelo dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Okeo. E chenro wa makawuono nyakoro mga jwang'o go mbaka gi wuod luo mong'ere kaka Victor Omondi matimo ohala mar uso mwandu mopogore opogore kama oting'o masinde mag computers, masinde mago chapa, masinde mako tipo mar wang' dede gi mwandu mamoko. Ne walime kare matimo ohala e chuny boma ma Nairobi, kama wacho ni nochako ohala ni bang' weyo tich mane otime bengi, mowacho ni ne kelone yuto ma ok oromo. Nyakoro mga jwang', wawinjie siganda. Nyinga Victor Omondi, awuok dala mar Ugunja district, kamoro ni Sidindi, Siaya County. Atimo ohala mar auso laptops, auso computers, printers, kod CCTV, auso kendo atimo installation. Ohala ni kapok adonje nitie thuolo matiyo e tich mar andika. To kana tiyo kanyo ne pok an ng'ama osendiki formally, ne pok ondika on permanent basis. Koro sama natiyo kanyo, nokadwa nati kanyo aming'a nikech nan gi paro mar chieng' moro an bende ayaw ohala mara mondo an bende bende anyalo bedo boss makara kata bende anyalo ndiko ji. Koro natiyo kanyo kuom kinde matin, to naneno kalure kod tich mindiko sani Kenya ka gi kaka tije bende yudo tek. Nadwaro ni mondo mi ayud kara kama nyalo time ohala mamara. To kaka bende ohala bende timo tek, ok ne en gima yot mar mondo mi achaki, kata nok en decision mane yot mana kawo mar mondo mi achako ohala mara. To nabet piny tago kwano tang'iyo ni e tije mag andika gi, ka ok iyawo paro ni mar mondo mi chak tiji moro to inyalo kwamo kanyo. To kalure bende gi msara michulo sani kuom tije mang'eny mag andika, en msara ma otweyi kanyo. Yudo mana gimi nyalo chamo, samoro minyalo wuok go from point achiel nyaka kama chielo. To ken gima kigero paro ni kanyo to inyalo sudo go. Tija andika bende achiel kuom gik momiyo ne aneno ni ok anyal budho kanyo, en tich moro maketi ibedo ok inyal sudo kata ok inyal dongori. Iyudo ka ng'enyne tije mondikwae wadongo mana jok ma ondikowa tich. To ka tich mamari tiyudo ka nyaka paro ni dongo kendo paro ni yaore, inyalo gerori mapiyo, kata kok mapiyo to kata ka en wuoth mamos, to eventually yudo ka nitiere gik madongo minyalo timo, kendo tich ma ng'ato timo mamare mondikore, nitie gima kizungu wacho ni self satisfaction ma ng'ato yudo. Kata yudo mana matin to yudo ka pressure mang'eny ionge go.
en tich mipango kikendi, in gi sani mipango mitimo, to iyudo ka wiyi yawore mang'eny keche loso networks gi ji, iromo gi ji mang'eny, koro iyudo ka ohala, mago e one of the things mano inspire mar mondo mi atim ohala, awuog e tich mar andika. To ohala bende ya ok yot, kendo timo ohala samoro ji gombe ga, to ken gimoro mayot. To ohala dwaro ng'ama ni dedicated, ohala dwaro ni mondo mi ibed ng'ama disciplined, ohala bende dwaro ibed ng'ama ong'eyo rito sa. Nikech kionge self discipline to ohala ok inyal timo. Nikech ng'ama timo ohande chalo ng'ama oyawo skul. To kama skul nitie gi kaka discipline monego bedi, kendo nyaka ing'e rito sa, kendo jomitiyogo bende nyaka ilos relationship mari obed kodgi maber, nikech joma tiyoni bende ema rito ni ohala. Koro sama ng'ato dwaro venture e ohala, nitie gik mang'eny ma bende nyaka ibed ni factor in. Koro sama nadonjo e ohala, to nok en gima yot nikech nok achake ni nantiere gi pesa ma nadhi timo go ohala. Nok en gima yot nikech kama bende nayawe ohala Nairobi kae, en kama piem ni malo mar ohala. Nikech samoro inyalo yawo duka kamoro to iyudo ka kamiyawe duka nitie ng'ama timo ohala gi 5 million, to in samoro in gi siling 200,000. Koro iyudo ka okune level achiel, to competition ni malo ahinya. Koro sama nayawo ohala, iyudo ka ne nyaka donje gope. Koro thuolo no yudo ka aringa adhi e bank, to ang'iyo statement mara bende nok ber. Keche ohala kohala chako tek, especially ki ionge pesa. Ohala ben tiere makata ki in gi pesa to chake tek. Ka in gi capital kaber, onego ibed at least gi almost $500,000. Mano koro isechulo duka, iseloso duka, at least $500,000 nyalo miyi, inyalo waro kata laptops moka 7 kata 5 minyalo keto e display. Then kori chako loso networks gi joma bende usogi. Velmax, one located Munyu Road, building miluongo ni Almansula building, one shop B3 ground floor. Kichopo kanyo, namba wa en 0726 227 698. Wayudre Facebook, wayudore Instagram, wayudore nyaka i TikTok. Kibiro kanyo kata kichopo kata ka ilal, to ka in along Ludhuli Avenue to wanyalo kawi. Ateri nyake kati mohala mongere kaka Wallet Center mantie Kayole County ma Nairobi. Aromo kod nyaluo mongere kaka Sharon Odoyo matimo ohala mar uso lewni mag skunde kata school uniforms, ohala manochako bang' yudo jip koya kuom nyamin mare. Nyakorom Gajwa nyake sechegi opogo lewni gi mag skunde kata school uniforms e skunde moro mabich ma kaka nwatwa kode. Nyinga an Sharon Odoyo, anyaka Numa Katolo. Ohala mwatimo ka en mar shono uniform, printing, branding, wa mix gimora morate. Ohala ni nwachako higa mar 2020. Nwachako ka poda ni college. Na yudo ich to pod nadak gi minwa, gi wuonwa. Koro nyaminwa okama with the idea mar wachak uso uniform. Minwa nengi not wengoga kapod wan watin. Not wengoga to nwangi nadwa gimoro ma anyatimo kasa nyuol kata kasa graduate. Koro ka nwachako nabiro anema abede e ohala, to en otimo marketing, notimo tich mar wuotho e skunde ko market wa uniform gi
o try convince jopuonje go ni wanya supply gigi uniform mar ber. To gima muhimu ni en quality mar uniform. Nikech parents gin joma strict gi nyithindgi. Ok gidwa gimanya kethore piyo, gimanya uniform. Ngeni nyithindo oero kaka gitugo, ginya ketho uniform. Koro nwa dwaro gima the perfect quality. To magi gima ni wakao kuom minwa. From 2021 nyaka sani, wayudo ni tijni en gi challenges moko. Iyudo ni uniforms en gima seasonal. Ntie sama uniform hit ga, especially from November nyaka January. Ema parents gidich ginyo uniform. Sema nyithindo join school, sema nyithindo join new classes, gidwa negi join gi new uniforms. Koro bedo seasonal no. Omiwa challenges nikech iyudo from February nyaka March inya yudo iuso mana uniforms 5 uniforms kende. To from again April inya yudo koro ichako uso kendo nikech koro nyithindo gin holiday, nyithindo moko gidwa new socks, gidwa new ties, koro kanyo inya uso kendo. Koro mago challenges manwa face. To kata ingeni koki uso Ohala, there is no profit. Koro yudo odni nyaki chul, nyaki yud profit ni mar the reason why you wake up every morning di Ohala ni iyud pesa. Koro yudo koka yuso to onge gima inyalo timo. What we've come to realize is that Ohala nyaki bed gi backup moro. Koro gima nwatimo wamedo gik moko ma electronics, chargers, earphones. Koro mago be wauso maber ka. Moro achiel ma aneno ni nyaki bed gi excellent customer service. Ingeni ka customer okomor kodi to okonyal duogo. Mano gima number one. The number one thing nyaki tim. Ensure ni customer oero services gi, oero gima ni iuso ne. Mano do number one. Number two, nyaki bed ngama nigi hard work. Okinyal nyaki bed consistent. Nikech okiusi, okinyal wacha ni kawuono okadwa dhi e tich nikech okadhi uso nikech oken season. Nyaki chiew okinyi ibie duka ka to iuso M-Pesa, you be consistent. That's another thing. Lazima ukue motivated. Nyaki bed motivated. Ingi reason ma ibi Ohala ni pile. Nyaki bed gi need ma to achieve. There is something you want to achieve in life. So nyaki be consistent, ichiwa unajipea nguvu. Hakuna mtu mwenye atamka to ngisi ni inyatimo kama Ohala business and very challenging. In kendi nyaki ngeni adwa timo kama gima mia passion cheo pile bikaye eni nitie gima adwa achieve in life. Adwa uniform ni obed company maduong ma supply uniform, the best supplier in East Africa. Kata angeni podwa tin lakini sani Nairobi ka wasa kausikunde a beach ma wa supply uniform, which means it's very possible for us to be the best suppliers in Kenya. Ohala ni very profitable. Ohala ni chulo naga rent, chulo rent nyaka e biashara ni, o chulo school fees manyathina. Tie gik moko mang'eny ma Ohala ni ongeso ngimana. Nikech nyaka take school 2020 no, poka yudo tich mar ni ondika en mana Ohala ematimo. To omia chiemo to timo ne gimoro amora. Kidwa chako gimoro achiel ni nyakitim iyud funde mani very open. Ingeni funde ging'ere e miriambo.
nyaki bed gi funde ma very open mangisi adier ni anya supply ni gi uniform this and this and this day. So nyaki ingi funde ma supply gi uniform, nyaki ingi quality mar uniform. Bookkeeping is necessary nikech nyaki keep track of your stock, give profits. It helps you okonye gi ng'iyo en stock mane ma miss. Nyaki ng'e kokitimo calculations ni maber nikech seche moko kae angi ng'ama biro ga konya. Koro koko ndiko gimouso to wanyalo lalo pesa no. Koro bookkeeping is very important to keep track of your stock so that you can also calculate your profit very well. Number 1, nyaki bed gi permit mar fire permit gi license mar run business no. Nikech kanjo biro ga ka seche moko samora mora to ginya keti a loss mang'eny nikech ka gisabiro ka to yonge permit ginya kawi kisa kawi nyaki lor biashara. Koro iyudo ni hizo siku zote hujauza nikech negiloro ni dot. Advice manya miyo rowere en ni kikirita employment, lakini gimora achiel ang'eyo maminwa no owero wacho ni there is always a path for you in life. Ka Nyasaye nondiko nini in ibo somo to ibo yudo tich, to mane path nyaki rita. Ka Nyasaye no ndiko nini in ine ohala, nyaki timo ohala, nyaki hustle maber ema kanyo success ni olai. First, we welcome you, every customer from Nairobi to TS Uniforms. Watimo supply Nairobi te. Kidwa penjo gimora mora inya yudo e number ma 0728 137755. To social media pages wa en TS Uniforms on Instagram, TS Uniforms on Facebook, TS Uniforms e TikTok. En thuolo mwaka yo machoke chenro ni mar ohala gi mono nyakoro mga jwang kata kamano kikidhi mabor nikech kwa duogo wamenyo ni ja ohala wa mar jo. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yakocha, Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gimaruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido
manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Jatelo, in kinyalo wachonwa sani, to wabodhi mako Kulwant Kaur nikech omakre gi kesni. Unodwaro mako maro mar Sarabjit Singil. Bende wiu ber adier. Machiegni kendo nyakorom gajwange chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En moro mara ni podi kete mane chendo ni wang' jowi mari ni hero mar Ramogi TV. Engimane mapile nyakorom gajwange Purity ohero kode kod lewni mapek migeng'o go koyo. Mamiyo ganda thoro penje kamogole lewni gi mano miyo chako ohala mar uso kode kod gigo migeng'o go koyo, ohala motimo Kahawa e kaunti ma Nairobi. Kendo ohala motimo gi chunye tek kata bedo ni entiere kod lony e weche mag nono buge mag omenda. Nyakorom gajwang' Purity Atieno en ja ohala mar jowi. Iluonga ni Purity Atieno alo. Anya Lela Kisumu, Lela Karating. And I'm auditor by profession. Before kane poka chako ma trench coat, kane poka poteza, kane poka lalo tija na rwako trench coat, then agoyo pichni and akete Facebook. And OCAP and joma follow Facebook would be like, gini ber, trench coat ni ber, you dogi kanye, tondaki usi. So during that time kane apoteza tich tanyo tawacho ni, since ahero fashion, ahero trench coats, and angeyo kumanya yudogie, angeyo kumanya yude trench coats. Angomo miyo kika chaki, ka poda manyo tich monda chak uso trench coats ki. Kuru nadhi, akao around 20, negin around Prareo. Madhi akao, alafu ago pass maber, alafu amanyo ja picha. Ngamanya go professional pictures. So ogogi picha, alafu I create account in Facebook, apparel by Naila. Then I upload picha go kanyo, gibei. Kulingana na kaka na ngeo bikora upload gibei. Then I share the wall na. Okay. Then usipe namane penjo kumana gologie or like, wow, reserve this for me. Kanama, and they used to pay. So usipenano supporter seriously when I was kane achako. Dachako chon, actually, dachako chon, doka panic kane teacher urumo. Doka panic. Then mana something ma daddy go nyime. Yeah. But corona chako sama corona una panic mode ni onge gima unge teach to unge source of income. Corona ga bet nati mo gimoro. But the chako chon dan mabur kabisa. Yeah? But as they say, there's always a perfect timing for everything. So the challenges mase bedogo na kana chake nangi duka malu kocha a place called Kahawa Wendani nango duka kanyo to nenti nyakomoro be manaketo kanyo mane manage place no. Kuru challenge achiel mane an goni jinewacho ni koni bor. Okay. Kuru ninya yudo ni ngato dwa pimo lakini oa mabor. Kuru konyal wuok kumo aino mobiwe ndani mopim monde kong'iew. So mano was one of the challenge. Nikech okneane central place maji nyalo bire to pimo. You know, town and central place mangato nyalo bire to pimo.
to ng'iewo nikech jomoko dwa no ng'iewo opim koko ng'iewo joma kia sizes gi kabisa. The other challenge manentie be en mar size no nikech ng'ato ng'isi ni an size makama kama ting'ise ni orna picha mondo verify size ni no to ng'ato kda oro ni current picture nikech anashanga ang'o yudo na orni picha get so okinya yudo like exact size mangan koro kioro ne mostly en parcel kioro ne to dio pimo to krome koro nyaka oduoki kendo mondo chaki yor moro. That really quite a challenge. Then challenge moro kendo en ingeni ji nyalo bedo gi emergencies from time to time. So samori yudo ni ng'ama tiyo ni ng'ami kete shop ni emergency to knya yaw for almost like 4 days, 3 days, or 1 week. Yes, samoro okay. Samoro imbesa no okinyala they are teach. Koro shop onge ngat mabete. That was quite a challenge nikech inkorito managi online to bekanga to dwaro the pimo like a shop to koro nyako no be onge ibe yonge kinya bet kanyo koro inakwa bit of a challenge koro joknya yude. And challenge moro cheng moro no achio gokinyi ayudo simu ni okwal no kwal trench coats kada around 10 okwal this is gikpingeo gipesa ni and you're hoping it'll let a profit then ichio gokinyi tingi sini trench coats apart. Mane momio I would encourage ngata ni gimineno mi hero timo cha ema ber kinya chako godo hala because that passion is a great motivator. Passion e mambo motivate, passion e mambo make sure ni okay give up ko kwal gik moko kama no dawacha ni ankoro gine okanya lendelea godo but because a hero change coat allow fashion you just decide no kunywa maji na lamba glucose tidima na nyime kemano. And another challenge moro kendo eni kuma ka supplier kuma be yude supplier kuma yude coach go one time kaka sani kaka coach chweni inyadhi kuno yudo ka o local be yo ito get kuro ka be yo ido ibe mari be mi usogo be nyaka ibe get maybe clients are used to a certain amount magigi or go maybe range ma change coats make angel range ga between magema get then all of a sudden I remember otepna mono penjani kwani beyo hizo get oknya bet be mani usogota mani yude komo kongo get sani koro beyo hizo ibe na kamari yete. So that's also another challenge because destabilize maten. Okay, yeah, but yes, magoe major challenges maseyudo so far. I think in anything midwa chako matin. Kineno ni yonge capital mang'eny minya chako go chaka gi matin maingo. And kind gi passion ama talent or skill or anything kaka maybe let's say drawing. There are people who very good at doing makeup. Ginya timo ni makeup maber kabisa. Chaka kata timo makeup for free. Ngisengisa ngato ni inya biro atim ni makeup. Then go ngano picha. Go e picha kete Facebook. That is your work. Kete Facebook so that people see dineno ni mano inemitimo. If ki hero drawing, draw something or draw somebody. Take picture. Have an evidence ni inemitimo gino. Take pictures. Then social media right now, social media konyo jisiras. I think social media konyo businesses. Kabisa. Because the clients kataman gosani, I would never have gotten them anywhere else cook social media. Some of them, moko of course mabiro ka walk in, but moko ka social media would never have gotten them. So ichako matin, chako ma ingo kionge gi capital manya kao mang'eny. Let's say for example the change code kionge like capital manya kelo mang'eny. Chaka gi matin go emabo accumulate pesa makorinya rotimo go korinya kelo go mang'eny idwaro go. Along the way with consistency inya chopo kuma idwani chope. Look at the big businesses that you have here. Kagi ngisi kaka negichako matin. Ngato maybe chako gi clothes a beach.
ng'ato maybe ochako gimoro achiel, ng'ato maybe ochako gimoro kate ode. Ka nitie giminya timo e odi, chaka e odi kanyo, kapok iyudo kata shop moro, chaka e odi kanyo, anywhere, chaka matin. Then along the way, as you pick up, it will be something big. Our social media page is Apparel by Naila. Apparel by Naila on Facebook, Apparel by Naila on IG, Apparel by Naila on TikTok, Apparel by Naila on Twitter, by the way. Yes. And I have a shop in, not a shop, the Chefs, which is a shop, of course, Magic Business Center. It's on Ronald Ngala Street. We are on 3rd floor, wing A. There's a wing B and A, so we're on wing A, 3rd floor, shop number AS3. Yeah, and you can get us on WhatsApp or call or text on 011 achiel abich ochiko ang'wen auchiel ochiko 011 5599 469. Mai makelo e giko mar chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. En geno mar nyakoro mga jwang'ne imedo puonj makare ko chenro gi magi mwamonyo ne chenro ni mar ohala gi Mwandu. Tudi koda kendo juma manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makona dongruok kaka oganda luo. Oriti masane nyinga Lydia Okeyo. Receive payments for your business conveniently through the One Equity